osekonyowa e achiel ariyo adek wan kaka jopur mag niang' tindo ok waywagi. Ogendo. Joyce, ok ine ka gimoro amora madhi e weche mag pur wuok mana dho president. Ok wuog e dho cabinet secretary mochung'ne sekta ni. E sirkal mokalo ne watiyo machiegni gi the then minister Honorable Peter Munya. Mane en an open door policy. Gi sama nyaka sama wuoye kodi ni cabinet secretary mar agriculture pok nolimo kambi kata achiel mar niang'. Ma e tuane mokwongo nyaka nodonje tich ema nyocha wuoth e kambegi. Koro kanyo nitie mukni maduong' ahinya. To ung'e ni Kenya ndalo moko chien kachacha e higa mar 70 to gi 80 Kenya ne en exporter mar sukari. To gigi eki nodhi mopodho kaluwore gi weche mane timore ndalogo ma pod chandowa nyaka sani mag corruption ma pok obedo dealt with. Koro wan gima wadwaro en gima very simple ni gini process obedo open, number 1. Number 2, ka agriculture en devolved to counties wa nyaka bede e front line counties nikech agriculture en devolved, land en devolved. National government en wendo e process ni mana dieri maduk ma nyaka wawachi nyaka giwene county government space mondo bedi the key stakeholder igin. Ogendo kang'adi matin Ogendi iwacho kanyo ni sekta mar pur en devolved matene nonego be ni iweyo ne 10 counties mar mondo mi ota e yo makare. Kwatiyo kod ranyisi 10 counties magwa bende gisebedo ka gijiwo sekta mar pur ahinya to mano mar sukari kaka dwarore kose gin bende ponono ok giti e yo makare mar neno ni ochier kembe sukari ahinya mago mayudore gwenge magwa mag Luo Nyanza. Ogendo. Ok ing'e ni schedule 4 mar katiba ano kana lawyer but ang'e ni schedule 4 ne nitie gik miluongo ni functions mano nego be transferred to the counties ma pok obedo transferred. Koro ok nitie mok ginyal timo nikech functions go pok obedo transferred. Inyisogi ni agriculture is devolved to wege kanyo matiende ni ok ginyal keto omenda e bathe moro amora mar konyo factories gi nikech function no pok omigi. To ineno ka health sector to gimoro amora nobedo transferred nyaka osiptende nyaka jotich nyaka daktache metiyo osiptende. To kochopo kar agriculture ka tineno ka national government dwaro ni mondo mak gigi kaka margi gikwakogi. Emomiyo ineno ng'wech manitie sani ni. Ng'wech manitie sani ni ok aluor mar wacho ni nitie jok mosemi gigi wani wawa kibiro kama chemelel miwani gi muoro ni nitie jomosemi gigo. So ni gizoia nitie jomosemi gigo. Ma en amena process mar rubber stamping to ng'ane kawe, ng'acha kawe, ng'ane kawe. Nikech de obed gima open to di winjo kata ka osebedo jok matimo gigi osebedo gi jotendwa, wajumbe ma areas gi, governors ma areas gi monyiso gi process. To kakoro governor mar county ma Kisume makia gima dhi mbele. Governor mar county ma Migori kia gima dhi mbele. To kara koro ng'amung'e gini. Wako gin penjo manyaka wapenjre. Inyalo dhi adhiya mbele Ogendo mos kuom ng'adi. Gimomiyo wacho kama wan gi historia chien kacha. Kane gi privatize Kenya Railways nuneno gik manotimore. Jomoko no aya mobiro mokawo Kenya Railways mobedo girge nyaka sani.